yudo ohala ni ok bi romo gi gima ni yude tich kaluwore gi tich mane tiyo. But nyaki ibende ing'e ni ka emichieme to ka be emidwa ni igerrie. Koro miyo onego bed ni kin gi gimoro minyalo timo titime sechego mondo miyo niseikrine mondo miyo onego bed ni koro ichako chuo pachi kuro timedo gero gima nyocha iketrie. Kamano. Samoro joma nie tije be jowach ga ni ji te ok lwetgi ber gi ohala. Nyalo nyiso gi ang'o? Aparo ni luoro mono watemo gik mang'eny. Nikech ng'enyne gigi kipenjo kata ng'at ma wacho kamano, kipenjo ni ang'o miyo iparo ni lwet ng'ato ok ber go ohala, to bo pimo ni mbaka ng'at machielo, ok obi pimo ni mbaka ne. To samoro ng'at mowacho ni nomiyo ni ohala ok ber e lwete to nochamo capital, or samoro en ng'ama ok nomiyo luor ni mae gima ma ohala ma pesa midhi wer godo ok opogo kamano, or donje gope modhi opodhe. Koro bedo ni ok wanon ga ni to ang'o ma otimre momiyo ng'ani koro neno matek ni miyo samoro wating'o mbekni sigana mamonowa donje gik manyalo konyo kaka ohala. An aparo ni wuodh ng'ato ok onego bed ni ipimo gi wuodhi. Bedo na uso omena to otamre ok onyiso ni ok inyal uso rabolo. Koro wabed joma oyawo wang'gi ni gik moko nyalo timre mopogre kata kapo ni okethre kuom ng'at mang'eyo. Nitie jogo ma bende ndiko ji tije kata employers. Thothne yudo ka nitiere andika mo itoro chiwga kato gindiko piny kacha ni ponono ni dwaro hocho to ginya